yanyo ng'ato. Ya wuti nyundo miti ayo ne ne kodo nuoro re mene tiendi. Indwa ngoni dada kin kodo chuni an ng'ato wanga. Surely. Hello? Rado siepna. Hata doing advice. Wanga is not the right candidate for this country. I want to tell you that for free. Okay, kudo ngato, and I did. Mama ni yo mi pesa, mami negi. Yeah, 2013, 2014, 2015, the first financial year, mwami pesa. Iga, emi ya constituency million aboro. Nyawo joko ato ne na berio, kada do ber na berio. A berio di boro, mose mi million profit ga uchien. Mano maro di wa constituency. Ke go gi ni aboro, ki constituency da boro. El million ni ngwen di prengwen da boro. What is there for Wanga to show for that money? Nothing. Yo kwano ni chiri ni ngwen kende kama ka kanya desi haya. Kero mbako se garu chini ya pa. Each at 5.6 million. Ogero library, public library ate mamoro kamoro ni kipiye mar sola ke ni jo piny modo mano mbaka a lot of money to marwa to PR oketo gi PR gi mabunde ni wono mine kane ni elo kachiel ni bir chichiro to kada mine mo ni 30,000 women kama women ni boni kia returns mi tero na ro kare mondo mine oyud pesa ma go hala ma ginyalo dongore go to tie ma gero go roke ka kibiro gi ngama kamano ni dwa miyo jogi ni mondo dio manage 7 billion shilling. It is a shame. Kada ko kunyal ni gavana to manyi uru ngato munyalo miyo gavana, not that kind of thing. Anani no Mbadi asebedo mjumbe apar gabich kada ka kabedo gavana bro di dala bro yudo gimoro matina bro chama anyaka gi pension sanyi zo ni kudu aliero gavana ne nuru mos oma be ka ok nokunge no hirwa mawane mimi wajok mai ok manage pes chopin maberi ka kaiga iga paru nuke no chako ka uje kuma tielo chako ketesu owe okanya timo gima kamano koro kamano rachni atoto abi sugar coat lugik mo kabro wacho gi kaka ng'eny. Hello? Yani goto jiyo yanya kwani kaka yanya mokedinda